Kweth maketo sirkal tesre kotelne kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka okoni yiero madundo ma Ol Kalou dhi bedo rapim mar kaka yiero maduong' mar higa mar 2027 biro chalo. Kweth no kata kamano oseyo duol mar IEBC kuom leng'thi e kinde ma gineno ka tulo mag siasa osebedo ka neno e kampen ma Ol Kalou. Bende gikoni sirkal tiyo kod obila kod yore moko mamoko magalagala mar temo rocho duoko mar ombulu mar Ol Kalou. Tim magikoni nyalo miyo IEBC gi chilo kendo miyo jo Kenya bedo maonge kod yie motelo ne yiero mar 2027. However, what is already evident is that political intolerance is steadily replacing democratic engagement, and also that violence is specifically unleashed and targeted at the opposition leaders. We have seen the statement by Mr. Efcon. The only thing I remember is saying, don't take photos, whatever. Don't use your phones and what have you. This for Mr. Efcon. We're telling it to you directly and your team. If you bungle Ol Kalou, Kenyans have absolutely no reason to hold you in high esteem. We are aware of the mobilization of police from all corners of the Republic to go to Ol Kalou. We urge police deploying to Ol Kalou to perform their duties impartially and to reject any unlawful orders to violate the law and play partisan roles.